Kendo kamati mar bunge mang'iyo weche mag aluora obedo kod romo gi jagoro mongirore Migao mar aluora Festus Ng'eno e nono chenro mar pidho yiende bilion 15. Ng'eno wacho ni nyaka sani piny owacho osetiyo gi malo siling milion 100 e pidho yien mar bambu. Kata kamano, wacho ni chenrono pod ok onyago olemo kendo gidwa timo limbe mopogore opogore e gwenge mamoko mar ng'iyo kaka irito yiende mopidhigo. And want to know how this man was used. We just look into the value of this man. The best thing is to have a visit to the field, ascertain we as members to get to know what happened, and I want rule to say we shall defer this to our next meeting after Parliament resumes, so that we can come up with schedule of how we shall carry out this activity. Thank you. So that one is rested.